Wadhi nyime gi mago motenore gi weche mag siasa. Ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga obwogo mar kawo okang' mager ne jandik duond buche siasa Anne Nderitu poni ok opuodho lokruok mane duond bura mar Jubilee oketo odiechieng' manyoro. Raila seyo piny owacho mar Kenya Kwanza kuom donjore e tije mag duond bura mar Jubilee e kinde ma gavana ma Busia Paul Otuoma to chiwore mar tieko gwandruok e kind James Orengo ma en gavana mar kaunti ma Siaya kod jalupne William Oduol. Chris Owino nigi ler mar wach. Thuolo machuok kende bang' apisi ma jandik duond buche e pacho kae Anne Nderitu wito oko lokruok mane otim kod duond bura mar Jubilee odiochieng' manyoro, ogai mar Azimio Raila Odinga ogolo duonde. Ka oloso e ute chung' od bura mag Gem, Alego, Usonga kod Budalangi, Raila obwogo mar kawo okang' mager ne apisi mar Anne Nderitu poni ok opuodho lokruok ma kamago. We also urge the registrar to move with speed and register the new officials of Jubilee Party, prior to which there will be consequences. Raila ma oten e limbeno kod gavana ma Siaya James Orengo, nyawadgi ma Busia Paul Otuoma kod jotelo mamoko ogolo siem mager ne piny owacho mar Kenya Kwanza kuom donjore kod duond buche manie riwruok mar Azimio. We will not accept interference by the government in the running of affairs of parties that are in Azimio coalition. Gavana ma Siaya James Agri Orengo kuom thuolo mokwongo ogolo duonde e wi ywaruok manie kinde kod jalupne William Oduol. Orengo onyiero weche moduol osebedo ka wacho ni en manomiyo Orengo oyudo loch e yiero mokalo ka olero ni Raila Odinga ema ne okonye bedo jaloch ma ok oduol. An ing'eyo ni ng'ama nomiyo abedo gavana maluoro seche te en Raila Amolo En Raila Amolo Nyithindo moko matin kihere here. Wan wasedil gi jok madongo dongo. Kata go sirikal piny ndalo Moi kata ndalo Kenyatta. Emomiyo an adwa wacho ni wan onge matatizo moro amora, wan dongruok modwa nokele e Alego Usonga. Korka kore, gavana ma Busia Dr. Paul Otuoma ochiwore mar keto winjruok e kind Oduol kod Orengo ka bende okwayo William Oduol mondo omi Orengo luor kaachiel gi miye thuolo mar tiyo ne jodak ma Siaya. Ng'ato ang'ata moyier oti tije, okamano. Gavana oti tije, deputy governor oti tije, senator oti tije, wabunge be oti tije, okamano. Eh, nawacho nyoro ni Siaya ka ok wadwa e koko. Nikech Siaya ka must be the example to the rest of the country. Nikech en e county mar baba Raila Amolo. Na governor ni governor. Na deputy governor ni deputy governor. Huwezi kuwa deputy ujifanye wewe ni ni governor. Hiyo maneno tunaelewana? So mimi mkinikubalia, kwa sababu kwa jirani yako ikiwa moto si lazima uende ujaribu kuzima. So mmenikubalia nikuje hapa niongee na ndugu zangu. Jo od bura ochiko ma kaluo mane oromo kod jatend piny William Ruto e chak higani bende oyudore kama diny ka isayogi kuom ndhogo jopiny. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Odhi nyime nyakwa Ramogi, jatend piny Kenya William Ruto